Pogore koroni imiyo siemo ni kik bed mamor kata ma il kod budget mayande nosom kod jatend migawo weche mag omenda ndalo 2 mokalo. Ma biro kakore wacho ni en gino bende dhi medo miyo jopiny pek kalur kanyo kod omenda mabura mano mede wiye. Kama bende magi wach kal kod jaod bura no mano mamukrueni migosi John Kagushia. Ma bende e sach nyasi mar yango odiochieng' somo kachuma bura nogo nolero ni budget mano som kod jatend migawo weche mag omenda migosi John Badi en mabende koro medo kod omenda maloyo $1 trillion ka ipimo kod mago manosom higni machien kocha. Bende paro makamani ne osirkany kod seneta mano ma Embu migosi Alexander Mundigi bende ne jowacho ni budget nogo omedo rido ne jopiny ngima kendo kod jokenya bedo kanyo kod pek e wi chenro mag yudo konyruok mapile ka pile kotenore kod kamedruok mar omenda mabende kono keto budget nogo magiwacho ni ok owinjore gi sani. Tumepitisha bajeti yetu ya counties 428 billion. Kwa hivyo mwaka jana magovernors tuwaongezea 10 billion. Mwaka hii magovernors tumeongezea 13 billion. Kwa hivyo kutoka mwaka wa 2022 sisi maseneta wakati huu tumekuwa kila wakati yote tuna sympathize na devolution ndio ukute mwananchi atafanywa kazi namna gani. This being a campaign budget is going to be a promises budget. We're just going to be promising people. We have put things on the paper, but in terms of exchequer release is going to be a big problem, because where are you going to get this money from? If you say you are going to borrow, for example, we already have exceeded the 55% of GDP that we had already passed in Parliament. We are already doing more than 70%. So if this is going to be sustained, then it means that the economy is going to be in a lot of trouble in coming days, and it cannot be sustainable.